Moko kuom jotend duond bura mar ODM omedo mako chung' motegno ni ODM ok bi wuok e sirikal ma kanyakla kaka jomoko osebedo ka sundogi ka giwacho ni ODM biro mana dhi nyime gi sundo lokruok makare e piny Kenya ka gin ei sirikal. Jakom ODM Gladys Wanga kotene kod jotelo mamoko koni ODM ok bi ketho winjruok mane gibedogo gi UDA kendo gibiro dhi nyime gi tiyo machiegni gi sirikal ka giloso maricho madhi nyime e pacho ka. Wanga koni ODM biro neno ni ng'ur ma oganda jo Kenya ni godo kama oting'o rocho ratiro mag oganda kod nek ma oyaye e lwet obila gi loso wachne mondo orum mana ka gin ei sirikal. Jomoko wacho ni oganda Luo wuoguru e sirikal mar broad base ni udhi umany haki e ndara. To jomoko be wacho ni wabed abeda e iye ka haki wamany amanya e iye ka mondo gik mabeyo mwanyalo yudo wayud ayuda e iye ka. Un jo Suba North, wamany gini oko koso wamany gini e iye? Wamany gini oko koso wamany gini e iye? Ni ng'ato ka ng'ato kodhi ka polis nodere ni ng'ani kodhi ka polis ah nogo wiye korot. Go wiche korot ni yawa kata idwa deri nusewinjo ng'ama ogo wiye korot motho onge. Omiyo yienwa uru kata kuwinja kapenjo kata ka be nadhi matin e, uneno ka ago matek tachako adok piny nikech nyaka komo to nyaka watim ang'o gima biro 20 Nyasaye motimo ang'o. Nyathi ok nyal wito ngimane niwach otiyo gi simu. Onge ang'oni, ok wal ang'oni. It's so painful. Awacho maler ni wacho Ojwang' omako jopuonj te kendo litnwa ahinya ahinya kaka Kenya National Union of Teachers.